kaka wasewito e Ndarasha. To bende wacho ni kwana no nyalo medore. Nikech moko kapo ni nyaka kawuono ijanyuol to pok ing'eyo kuma nyathini nitie. En tabu kabisa. To duoko nyalo bedo mana achiel. To en duoko malit. So nyaka jatend migao mar somo Julius Migamba Migos to gi PS mare Belio Kipsang nyaka koro giluong bura mar jodito mag somo e piny Kenya ka mondo ging'i gitir mondo gipenje ni kanitie ng'ata achiel kuomu mosepuonjo sikul motelie mosetime fire drill mosepuonje weche mag emergency mosepuonje weche mag first aid mondo ting'ie bade. Erokamano. Ibrodo katin kaponi nitie to ng'eny gi to onge. Erokamano. Nyaka wami nyithindo gi skills, survival skills. Nikech macho kena ni nyithindo ni koro chot nok gidwa bete skule gidhi wang'. Kata mana stima ne. Nyalo bedo gi ng'ikruok moro to. Bedo gi ng'ikruok. To kela jali makojikoro manya wanena Ndarasha. So nyithindo gi nyaka giketie e frame moro mar paro ma gibende ging'eyo ni gini nyalo timore. To mar ariyo bende ging'ie ni dormitories gi kako gergi. Bende standards ma serikal nowacho kande timang'owa ketie. Nikech VOJ kigombaka gi jopuonj to jopuonj bro wacho ni frustrations mag gisane ahinya to mag secondary school mag boarding gibokoni ni gimiluongo ni 100%